MCAs ma Migori oyiero MCA ma Kaler Thomas Akungo kaka spika ma Kojole seche ma spika mane odhi choko Owino Likowa bende oyudo fuong'ruok bang' doho golo chik matamo od bura ma Migori yiero spika manyien nyaka tiek winjo burano. Jojuma miwa ler. Od burano ma Migori chieng' manyoro ne oyiero MCA no ma Kaler Thomas Akungo kaka spika mar Kojolo mar od burano e seche ma Charles Owino Likowa man MCAs ne othulo ke komno mar spika juma mokalo pod dhi nyime kod kedo yor doho. Wabedo piny ma wayiero Mheshimiwa Thomas Omondi Akungo ma member mar Kaler mondo mi obed acting speaker marwa mondo mi operations kata weche mag assembly kik chung nyalo dhi mbele ka warito chieng' moro yiero speaker ma chik bro wacho. As a majority whip, we can't stop members for what they have decided. Akungo ne oyier kaka spika mar Kojolo bang' jalup spika Matthews Chacha mane oketi kaka spika mar Kojolo bang' Likowa ne owit oko. Bende ne doho golo chik matame bedo spika no mar Kojolo nikech kes mentiere godo e doho. Ne wayudo communication kata dimbo wach koa kuom speaker, acting speaker mane wayiero Honorable Chacha David Matthews ne kaluwore gi weche manie court, ne court ochiwo order ne okonyal dhi mbele act kaka speaker marwa mar County Assembly ma Migori. Kuom mano kaka jo MCAs ma Migori County Assembly chik dwaro kolore gi pend chik namba 178 kare mar 2 ni ka acting ka speaker onge to members nyalo yiero achiel kuomgi mondo bed kaka acting speaker ka irito yiero mar speaker chieng' ma chik bro yie ni mondo mi oyier. MCA ni Makaler masenen speaker ma Kojolo ema nochwalo twak man nothicho oko Owino Likowa kaka speaker mar burano. The motion that I even tabled here was done by all of us. It was a collective issue. The issue that you are also that's affecting us here also collective. MCAs bende ne oketo lokruok e tend board mar od burani ma Migori. Lokruok ma oketo od burani ma Migori biro e kinde ma jang'ad bura e dono ma jotich ma Kisumu Stephen Radido bende koro golo chik matamo od burani ma Migori yiero spika manyien nyaka kes ma ochwal kod Owino Likowa koro winji. Kes ni ma ochwal kod Owino Likowa mamanyo resruok ka owuok kuom doho ma jotich ma Kisumu idhi chak winjo tarik 13 mar dwe mar 5 mar higani. Owino Likowa ne othichi oko e komno mar spika tarik 23 mar dwe mar 4 mar higani ka MCAs ne se kuom rem matiyo makare kod omenda mar od burani kaachiel kod rem ta od burani e yono makare. George Juma, Ramogi TV, Migori.